Oro ote machuok e laini marwa mar ote machuok ma en 23600 machiegni nyinga Milton Ochieng. Anyuola mar Pasin Olimalit ma jahigni 72 mawuok e gwenge ma Namatosheriki e kach od bura ma Narok East okwayo piny owacho mar kauntino ma Narok mondo okonygi e manye bang' oula mager ywere nyaka ei aora mar Wasonyiro. Kaluwore kod anyuolano, gisetemo manyo Olemalit kuom ndalo 5 sani chakre tarik 8 dweni ma ok giyude. Ka giloso gi jofwamb weche, owete Olemalit ogolo ng'ur ni sirikal mar kauntino pok oloso ndara mar Maramatosheriki, wachno maketo ngima jodak ma kono e kind akuru gasumbi. Jatich mar Kenya Red Cross Alex Aitabau owacho ni kauntino pod onge kod gigo mabiro konyogi e reso mapiyo joma oula otero kendo giseyudo ringre 9 nyaka ne koth mapek mar El Nino chakre. Changamoto kubwa ambayo tunapitia katika Narok County ni vifaa vya kupiga maji, ambapo tunaingia bila vifaa, which baridi pia inatulemea sana na tunatumia muda kidogo kufanya search. Kutoka mvua ianze tumeweza ku retrieve 8 bodies. Na tungeomba serikali yetu ipate kutusikiza, manake ukijaribu kuona hii daraja watu wa maeneo watu hapa ya Naramati wanazunguka almost 60 kilometers wakisunguka kwenda Narok. Mzee alikuwa amevalia shuka, alikuwa amefunga ako na shuka 3, kuna shuka ya blue. Iwapo kama utakuwa umemuona shuka ya ambayo inakaa bluish in color, kama utakuwa umeona tafadhali, na kama uko na ripoti ya mtu ambaye umeona amebebwa na maji, mtusaidie kama watu wa Naramati, pigeni ripoti ndio tupate kujua. Maji ilikuwa tu kiasi, walikuwa wawili wakafuka, na wakati maji iliweza nguvu, ule mwingine akapata nafasi ya kutoka nje ya maji. Huyo alishika miti ambayo wewe uliona wewe mwenyewe kwa nusu saa mpaka maji ikawa imezidi nguvu. Sasa ndio hiyo imeenda. Unaambiwa hakuna gari ya kwenda. Mimi mwenyewe nilitoa pesa ya kuweka hiyo kurusa mafuta, which is very wrong. I'm not even supposed to kufuel hiyo gari. Mpendwa wetu alibebwa na maji tarehe 8 mwezi wa 4 2024. Hiyo ni siku 5 iliyopita, na hatujayaona mkono ya serikali mpaka hapa.